nyathina oyuda ngo mondo ng'e kaka odhi wacho ni en odwa bedo e school mar C1 kata category 2 kata category 3. Bende paro ni loko kata keto categories gi kama okelo lokruok mora mora e temo kelo romre kata somo maromre kind jopuonjre. Ok anyal wacho no kelo lokruok maduong' nikech kuonde ma nyithindo dhiye gin kuonde mane giyiero. Mokwongo kwa chako nyithindo noyiero kane gintiere skul oyienegi yiero skunde 12 ne giyiero pathways adek, subject combinations adek. Moyiero mar ariyo subject combination mar ariyo, mar adek mokwongo, mar ariyo gi mar adek. To subject combination moyiero gi duto oyiene yiero skunde adiwa, skunde 4 modhiye. Skunde 4 modhiye gi dhi luwore gi performance ne penj manyogol nyoro. To gi performance penj manyogol nyoro mokwongo mako cover 60%. And then the 40% wayude Kenya KPSEA to gi school based assessment. Koro manyiso ni skunde in as much as ne nyithindo noyiero skunde gini pod chalre gi machon. Nikech kata na machon kane pok idhi kamoro ni yie ni yiero skul midwaro dhi. And then tokeno endo eka sirikal kata na Ministry of Education gi NEC place according to gi kaka itimo. Mano ende gima pod wayudo ka dhi mbele curriculum manyien ni endi mana ni koro nyinge emopogi. Kenda paro ni kanyo bende nitiere jonyuol mane nitie gi kikruok matin ka gipenjo ni duoko mane wayudo nyoro oseting'a tamalo 100 koso pod warito mondo mi wakaw